Yudhe duol e kuonde ma ing'ade wach. Mokwongo, yudhe nyaka ng'e ni e higa mar 2022 kane wadhi e yiero, ng'enygi gin jok mane obet e ot ka giwacho ni an siasa ok konya. An gima jasiasa konyago onge. Nyaka koro nochopo sa finance bill kane giwinjo ni kata ka noliekore ni ne nitiere pend chike moko manikelo kanyo mane dhi affect gigegi ma gitimo kaka ojende matin. Youth ok onego bed ni ywak niya ni losnwa girwa ma marwa kiwan. Mano endo kendo osenyiso ni yom yom. Mano kendo osenyiso ni ionge gi paro moro mochwiny minyalo convince godo jopiny ni in bende iromo telo. Bedo ni in youth no ok onyiso ni koro you are disabled. Bedo youth ok en ng'ol. Mar ariyo, bedo ni youth no ok onyiso ni ibiro bedo youth nyaka chieng' Yesu duogi. Youth en transition. Nitiere sama ibedo youth, nitie sama ichako bedo ng'ama koro iwacho ni koro jaduong' gweng'. Yudhe onego bed ni koro kawo responsibility e lwetgi nikech teko ma gimiyo josiasa cha, teko no gin ema gidonate nego josiasa. Ginyalo kawo teko nendo kuom josiasa koro giket gi ir giwegi owuon, then they believe in themselves, kato koro giwere gi siasa moro niya ni an kadwa dhi yiero ng'ato to nyaka ikuong igonya. Wach moro mar gonya chuthni ema miyo jowa giki joma iluongo ni jodongo manobiro mbele wa gibiro to gimanyo pesa mang'eny sana e yore mag mibadhi tichoke tirito kode sa yiero. Koro sa yiero chande iyudo ka in kaka VOJ in gi paro maliw, in gi paro mar bedo jatelo, paro manyalo gero oganda, to ok inyal chopo lek mari mar bedo jatelo e thurwa nikech mokwongo ionge gi pesa nikech ojende ma weteni bende kidhi romo to gikuongo ipenje niya tidhi weya nang'o. Wach moro mar gonya gonya ni ok wanyal yudo telo maber ka waketo gonya mbele. Ok wanyal yudo telo maber ka waparo niya ni koyierwa e loch it must just be a favor ni mondo miwa gimoro. Telo kata loch ok mi ng'ato. Loch mar piny Kenya kata kamoro amora world over en gima in owuon igori ne according to the established constitutional provisions, according to legally, according to the permissible legal framework. To ok inyal bet niya ni in higa ka higa iywak niya mjumbe warach, MCA warach, governor warach rach nikech niketo iyi mbele. Ka de ni idwaro loch maber, to in owuon ikaw teko mantiere e lweti mar goyo ombulu cha mondo i identify jatelo maber midwa ni mondo Wago otel. kura gi bundewa. Kamano. Ok wago kura gobwongo.